Wach mar ni onge sirikal to alternative en mane nyaka dialogue, nyaka ng'anyo, nyaka Ruto calm down ewi gari, obed piny e reality ma ji ma jong'anyo dwaro. Nosekone gi deputy mare ni intelligence mare faile, to pod faile nyaka sani, nikech sama ji wacho ni Ruto must go, ne gi occupy everywhere, nitie gimomiyo jogo wacho ni occupy everywhere. Mano giwinjo jo intelligence bende oseng'eyo sani e ma koro osebedo kata nyoro godhiambo nosegolo some statement moro ne jo Kenya ma konogi ni adieri gik mowacho kande aseketo mikakati mar timogi. To pod ineno kodhi Nakuru, owacho weche ma pod miyo ji ich wang' momiyo ji dwa dhi ganyo. Emomiyo adwa kwayi Asema ng'e ni ng'anyo to kelo biashara. Kata an nyithindwa ang'wen gi jo Gen Z maluwo bang'a chien gi jo Gen Z to ne gin e street, an nakonogi niya, gini inyumo ng'ata ang'ata, dhiuru e lweny. Iwinja? To ka Ruto kok realize gino e to ok awuondi, Sharon obro dhi. Kok realize ni nitie shida mar gi youth gi, obro dhi. Koro shida mane modong'? Nikech mana Asemo mano penjo. Gima onego penj sani koro. Shida mane kata mana demand gi koro en ang'o sani? Demand. Demand gi en niya, nowacho ni odhi loso cabinet. Ma pod warito. Ma pod warito. To kaka ineno pache, en paro machon cha ma pod en godo, paro machon mar before reject finance bill. Pod odhi e rally Nakuru, osiemo ji, ogo siasa mar PR ni mnataka mani, mnataka mani. Ji ok dwa mani, ji dwaro understanding and peaceful coexistence. Noluongo nyocha, oluongo ji no mondo form IEBC, no sign IEBC bill, which was fine, mana part of things mane ji dwaro mondo ji oyud a way ma kata ka nitiere something with an election, nitiere body ma is constitutional manyalo timo election. Osechako. To gima ji dwaro ni cabinet moloso nyaka reflect face ma Kenya. Emomiyo noluongo jo Azimio kacha, ne ok oluongo jo Azimio te, oluongo jo party leaders, kendo kacha ne joma nokelo e cabinet ema party leaders, Mutua, Mudavadi, Wetangula, mago maluongo. Raila obiro gi jo Azimio ma party leaders mondo gi discuss go kaka ginyalo loso national government, national unity, mondo piny osonge kik gomo bed, nikech gomo to kelo asara. To doneno But kokelo asara, kokelo asara, nitie koro gima odhi kelo bang' asara. To kotende kod dialogue, nyaka sani wang'e ni dialogue kata mana twak ma kamano nonego bed ni chako odiochieng' manyoro gini ero ma bende nokotimore kane waneno kanyo ka ugai mar Azimio mano Raila Odinga juma mokalo en bende noyudo liet ka bende ise ni ng'anyo ni nitimo mana gi rowere, wan waonge gi ng'at mosebedo kata mana ka telonwa. To adier adier makende, chieng' Jumapil ne nitiere gwenge mag Kware mani Embakasi South ka bende nonyiso jopiny kendo nosingo ni onge dialogue kata mana twak moro amora.